moko chien kana nyiso sipna moro ni nitie jok moko sani mane kata kara la pod ngima bara ne wach ne enowoki wach mar broad based ne digi tamre ba gidong yie kuro nitie sani jo siasa maluo Nyanza mawacho siasa mar UDA and I can tell you ko migi choice nudong yo diem go sudhi UDA gibro dhi UDA to gin magi wuo mang'eny to aparo ni gimonego wangi en ni medo nengo marwa kaka joluo nikech kaka gik moko sani en wadhi usre bei ma piny mogik kani neno kaka President Ruto kane dhi Central no yude to noyude gi luya to wan daka matin osebiro bo sani wasedonje ma wan broad based mangama kendo wachi gimar mara onge kanyo ibro yudo ni pesa kaka gimibro mi joluo Nyanza kaka wadhini bro bedo matin kabisa to wan joma wariwre ga kendo wang'eny nikech kaka kibiro ir ng'ato to tayari en oseyie ni mondo ikawe no iwach gimoro kendo onge gimiwacho emio trips ibro neno ka sani kara mag president odok piny matin nikech no galo ni Nyanza tek yudo sani ofwenyo ni Nyanza yot yudo manya jadek moko to go koko broad based rala no we wise sirikal ko we sirikal okunyal go gi sirikal to jogi ken ok gin ji adek ok gin ji ariyo chal ka gima gin jod bura duto kama gin tiere to gin akwaya ni mar tutam mawacho one tam chalo mana ng'ama jok maonge kama gin tiere kaka jok moko bende osetezo ni gin din mar migalo kaka iluongo gin gen mana galruok mantiere karaka to nitie jok moko mosedo lemo mathoth to gileng kawuok masa mar piny Kenya gin gi jotend migepe madhi aboro to war mana gariyo kende e Nyanza ingine kata mana jod bura nwacho gi nitie mano segat mana nga kocha nyaka nini ne gin mana gi kala mar no yege gi chama mar ODM lakini ne gisedo kocha tayari nyany gi ne gido kaka giwuoyo ne tayari gin kocha to koro nitie manyien mane bang jaduong' osewuok or kano se yer gi positions moko ne koro gibege loko pachgi koro gisiro wach makoni nikech kata kinyo giga paro ni moro na sebego mbaka moro kane ni studio kane ni kure ne ka ng'iyo kata mana positions ono semiwa onego bende sani wabagen for more wacho ni the president wadwa siri to koro wadwa siri nikech timo magima to wan ingen no mi wariogi ba bomewa nyaka gik moko matindo tindo ka kian PS kian adi gi tam committees mag bunge matin koro wan walokre jonekni ba kaka ne na winjo ka na wach mar pastor mane wacho no and gimno wacho ni is true ni sani digal ni koro kawane sirikal nyaka ne piny chakre jurusa ga bedi sirikal enansa moro position bo sebedi mang'eny ba wiji wil no sega bedi sirikal be before koro ji wacho ni mae nyaka wane sirikal bado sega bedi sirikal samuri nyamana wacho ni waonge gi treasury lakini positions mang'eny to wasega hold Mogaraja duong' Raila Amolo Odinga no sega nyaka bedo minister of energy Kenya ka wanya paro malongo koro koni ji poko bedo ga ji sebedo ayako giro chilo giro no sega bedo yes ministers koro aneno ni what we will sell ourselves short kawa proceed ka kwadhini nikech okinyal timo kisera kuom ng'at mose yie ne no se yie no dhi kodi mano gima mistake mwatimo to osechak time gi jobunge wa osetime gi officials mag chama kaka no ko buru no chako keto oburu no kwange no beno nya bedo ngamotegno kamano lakini aneno ko otemo keto chama motegno nikech joma nyanya ne galo ni koro ka jaduong' onge Raila Amolo Odinga to koro wan wari state house direct without structures without procedure emno kaka ne kani somo sasa mara ila maber ni yudo ka kochiu ga position mare nyaka very late kata mana ma irinjo kwacho ni ngamo wacho no ko bichungo president nikech kise wacho be no kibichungo president idwa ngacho bed gi shida mane ango mutemo wacho ni wadhi siro the president no ano ko bichungo president o nyaka 2030 nyo kata ndi wache kacha waburo chungo kora aburo bachungo ngato 2032 uda bagen gango ka ini siako wacho joma dhi chung gimudhi chungo kaka chama to ma chama maduong' mak chama matin ka wai pa chama matin no ODM dhi chungo president DCP chama ya pod nikae be pod wacho ni gin gi candidate nyaka Jubilee ma ya rumo be wacho ni gin gi candidate nyaka chama mar Amason Kingi nen pa manen coast
be pok wacho ni gidhi chungo kaka gidhi chungo to chama maduong' kaka ODM oselando chon 2025 year 2027 August to wasewacho tayari nuan okodhi chungo ng'ato ang'o matemo wacho aparo ni gin jok matemo moro jog president ni kik ubed gi luoro wadhi nyiso jogwa no onge ng'ama ODM dhi chungo aparo mana gima gitimo no kasa ni kaka UDA members of parliament ma UDA gin makendo sani ging'eny Nyanza wa kocha nikech aparo ni jogi nyisogi ni okwadhi chungo ng'ato beduru kodwa machiegni koro omigi tich kaka aparo ni MPs kata ndigira kono omigi tich ensure you create this story no ODM onge candidate to kara mana deputy magi wacho no owuoga mana from other quarters but from where I sit gi jogi kaka ng'iyo gi ka gitimre jogi aparo ni gin the agenda is to support William Ruto whether they get anything what they want is girgi ma personal but community kaluo Nyanza yudango gik muwacho kara paro ni mano e kako nego bed ni jotwag ng'iyogi we ng'iyo mari kaka ng'at achiel ng'in to community kaka luo Nyanza kaka itimri no dhi yudango to ka ini koro ng'iyo na no semia waziri koro Ruto wani broad based Ruto milele but community dhi yudango gimo dhi timoni kara paro mane gima wangi maduong' erokamano ndio